Kawere kod mago ma oketi Kenya mondo okwong opuodhi ka oluwore kod ngadho manomiye wayudo ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyango ni asoya gi mit bilie pod otimo newa e pacho ka ka counties ma kaluo ok owe chien e kinde ma sekta mar obila bende ema pod imenyo ahinya kaka dag mibadhi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero mathoth e wi chal mar mibadhi kaluwore kod lipot mar EACC. En lipodno mar nonro ma EACC notimo mar higa mokalo mar yango timbe mamono mag asoya, mit bilie kod kit mibadhi mamoko e apise sirikal e kidienje mopogore opogore. Lipodno olero kaka counties kod bede migepe mamoko mag sirikal asoya otimie newa. Ka sani, kwan ji machiwo asoya ochopo e atamalo 52.1, jokaw asoya ni atamalo 41.9, ka timbe mag dewo wang' e apise sirikal ni atamalo 22.5, tiyo marach kod apise atamalo 14.6, dewo anyuond ng'ato owuon mong'ere kaka nepotism e atamalo 11.8, ka tiyo arietha kod omenda jopiny ochung' e atamalo 11.7. Lipot mar EACC bende omoyo e lwanda moko kuom counties ma mibadhi ogoye athira tach moting'o Kwale, Kilifi, Wajir, Mandera, Marsabit, Murang'a, Vihiga, Homa Bay kaachiel kod Nyamira e kind counties mamoko. E gwenge ma Nyanza, Homa Bay okawo namba kod atamalo 80.7, Migori luwe machiegni kod atamalo 63.4, Kisii kod atamalo 57.6, Siaya lawo Kisii kod atamalo 50.7 ka Kisumu ni kod atamalo 46.5. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there for at an average of 12,381. Lipodno lero ni japiny nochulo mit bilie eka yud thuolo mar yudo chenro madwarore. Katend bad migawo mar sirikal marito le mag bunge mano KWS nomiya asoya ma ok tin ne siling 200,000. NSSF nokawo ma ok tin ne 47,000. Migawo mar omenda e bade mar chenro mag rutaya nokawo 40,000. Doho nokawo 30,000. Okwach kich nokawo 16,000 ka sikunde sekondar mag sirikal kawo mit bilie ma ok tin ne 9,000. EACC bende onyenyo e lela moko kuom jotije mahinyo badhore kendo kawo mit bilie ka obila omako namba kod atamalo 27.6, apisas mag duol machoko osuru KRA kod atamalo 17.3, ruodhi mag gwenge kod atamalo 16.2, apisas mag kaunti marango chal mag chenro kod atamalo 14.6, okinde kod jochok osuru mag counties. Kata kamano, jopuonje, jofwambo, jopuonj mag mbalariany, jotije bengi, lakteche kod nurses gin moko kuom jotije ma jopiny wacho ni ok ohero timbe mag mbalruok kod kawo mit bilie eka chiw chenro magi. Jokenya bende nolero ni bad migepe mag obila, migawo mochung' ne yango oganda mano immigration, obila mag ndara, migawo mar omenda, migawo mar arita kod migawo mar SHA gin moko kuom migepe ma mibadhi ogoye athira tach. Jakom mar EACC Bishop David Oginde mayande ochiwo lamo mane onenore kama geto jogo ma dhogi ohinyo ndong' ne omenda jopiny kendo ohero gajore kod asoya. Owacho ni piny Kenya ni kama tek ka lambe manochiwo manomako chuny jopiny Kenya pod en mana geno. It is up to God to decide how to answer prayer. It is for us to pray. And my prayer was that those people who violate the laws that have been put in place, and at that particular time we are talking about the conflict of interest law that has just been instituted, that God would know how to deal with them. How he does that, when he does that, whether he does that, it is his prerogative. Atamalo maromo 23.3 mar jo-Kenya wacho ni ne gichiwo mit bilie nikech mano kende e yo mar yudo chenro mane gidwaro. Kata malo maromo 43.3 mar jo-Kenya wacho ni ne gichiwo mit bilie nikech nokwagi. Nyak mar mibadhi pacho ka sani oketo duol makedo kod mibadhi EACC mondo okaw lamo kendo oket motegno. E magi wacho ni madipo ka obedo yo makare mar tieko mibadhi pacho ka ma sani okwako migepe duto kendo nuro ofuke jo Kenya kawegi ka gineno malit. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center, Nairobi. Nyakwa Ramogi, ka wan mana e mago mapod otenore kod weche mag mibadhi kaachiel kod ng'iyo kaka itiyo kod omenda, en ni apisi mar jaga budget mar sirikal Nancy Gathungu kata janon buge mag sirikal Nyakwa Ramogi Nancy Gathungu koro nyiso luoro e wi omenda maromo siling bilion 11 manochul ji kod kembe moko kokalo e chenro mag choko chudo mag sirikal gi lony manyasani kata e-citizen. Jokanyo mag komiti mar od bura mang'iyo